Machiegni kendo jobero abiriyo okinde kod jotim nonro e ringre jomotho maoinga paka bich mawuok e piny owacho otimo nonro ne ringre MCA ma Kariobangi North Joel Munuve Kimanzi mane owito ngimane apoya chieng' tich ariyo mar jumani. E twak jofwambo kar kano ringre ma Lee Funeral Home, jabero mar sirikal Laktar Johansen Oduor mane otelo ne bero no oyango ni Joel Munuve ne owito ngimane nikech nok mar muya e dende. Isaac Okech ni kod sigana no. Rumbi kod kuyo okwako kar kano ringre joma otho mar Lee Funeral Home e boma ma Nairobi, kama bero itime ringre manen MCA ma Kariobangi North Joel Munuve Kimanzi mane owito ngimane chieng' tich ariyo jumani. E bero mane otelie kod jabero mar sirkal Laktar Johansen Oduor oyango ni Munuve ne owito ngimane kaluwore kod nok mar muya ma oromo e dende. From external examination, we saw that he had what is called cyanosis. Cyanosis is a darkening of the lips and the fingernails, and this is seen in people who for some reason are not getting enough oxygen into the body. The main finding were in the lungs. There's a blood vessel called pulmonary artery. This is a blood vessel which blood pass from the heart to the lungs to get oxygen. Laktar Muturi achiel kuom jobero bende omedo ni Munuve mane otuore jumbe ariyo ma okalo ne oyud ka adundo ne okuot, ka gudruok mar remo e ler mane oyudi en gino matimre ahinya ne joma mine kopogore kod joma chuo. Ka dibed ni gini okel kod bedo mang'eny kod huyo endege kuom seche malach. We rarely see clothes in men. Men don't have DVT. Women generally, because of their gynecological issues, they have DVT. So some of the cases is, as I said, sedentary sitting. When you sit for long periods, if you fly for long flights, we had this, the late had flown to Germany, back to Zimbabwe. Bedo ni tho Munuve en mano ma okwak kod siasa kendo manie rang'iny mamalo. Laktar Johansen owacho ni moko kuom nyinyo mag del osekaw kod jobero mag familia Munuve kod mago mawuok e okwach kich mar konyo timo nonro matut. Being that it's a very political, high-profile death, and there are so many questions which are there, we decided to take some samples for just to clear any doubt about his cause of death. MCA Makileleshwa Robert Alai owacho ni tho makama en puonj ne oganda duto ni ber rango midhiero manie del mondo oresi kapod chon. We can seek to get closure over this matter. I hope that it brings peace to all of us, especially the political family, where there's a bit of a turmoil on who really killed him or what really killed him. But this is a very big lesson to us, that our friend had something which was hurting him or which was killing him slowly and he was not aware. Okil Danstan Omari ma ochung' ne familia ma osenindo Munuve olero ni lipot ma ogik ibiro chiw kod familia bang' ka nonro duto osetieki. Once that we get the final report, the family will decide on how to deal with the final report. But for now, the results that have been announced by the doctors are the results that the family has. We shall discuss, we shall look at it, then we shall address either tomorrow or the next day. Isaac Okech, Ramogi TV, Nairobi.